Ka thuolo bende dhi ka ng'adowa. Twagni narito sana. Oh, kendo ago erokamano. Wawe uru wuondore jodalawa. Gimomiyo wawuondore, sama jomoko chiemo, ma ema iyudo ka ji pogore. Sama jomoko chiemo tiwacho ni warewre uru. Wapenjo CS Mbadi, ma en jaduong'na, ma bende ong'eya, ma bende nena kuma wuoye sani ni, ni mano Ken Odondi ma wuoyo ni. Nyaka nyo odonje ministry no. Nyithi adi, nyithi Luo adi mosandiki KRA ka? Wawer webedo gi PR mar ni idwa ni wariwre ka jomoko chiemo to nyithi Luo to hinyore. Wan wadhi nyaka duol. Nyocha an e duol Kayole ka. Joluo ywak. Ni wan wa joma bire e National TV ka, wan par ne Mbadi. Ni okaw nyithi Luo ndik tich. Tich ni komiye ema ing'eni Saron kondik nyathi achiel e family, nyathino oromo pidho entire family. Okelo lokruok. Okelo lokruok. Waweuru gi PR moko mineno ni igo arambe e kor gwenge. Arambe gi ok konywa. Nikech arambe owenu milion 10. Milion 10 ne un gi rube 20. Samoro pesa mupogo en samoro ng'ato ka ng'ato dhi gi 2000 ariyo. Ang'o ma 2000 nyalo timoni e ngimani kawuono? Mbadi ma en CS, nyocha awinjo ka ker nyise ni giti gi pa, giti gi wigi. Gikaw thuolo mar mondo omiyo gindik nyithi Luo tich. Mbadi ni emosechiedho modhi Migori ka, mowacho ndara makalo Bondo, mawuok Bondo to luwo Kamasaga to wuok Ochuna to wuok Bande to rie ginene. Ni idhi lonj dwe mar 2. Sani wan e dwe mar 4. Onge gima timore kanyo kata achiel. Mbadi ni mosewuok modhi Masara kacha, mowacho ni ndara mawuok Masara korieyo piny kowuok odhi namba Kolo morieyo Mariba moluotho nyaka Miuru idhi lony dwe mar 2. Wan e dwe mar 4 onge gima timore. Teko mineno ni magi dwaro ni wabedie ni wan ema joluo koriwore ema miyo obiro bedo kanyo. To ka joluo koriwore kiny ok nobed kanyo. Ka tie kacha ka wacho wach moro. Nya neno party leader wako chako gimoro. To kasumba moro ma Gladys Wanga gini dwa bedo go e wigi gi Dr. Oburu Odinga gini. Ma nya neno ka gidhi e counties to giyiero ji. Kuma nye kanye gidhi Kisumu, kuma nyo Jonathan Okoth Opande onego obed e chairman to gikawo ng'ane ema giketo ni giketo dialogue. Ka gidhi Migori wa to bende gi, ko Jonathan Opande dwa yombo Adui Nyang' to giketo gikoni ni okaw secretary mondo Adui Nyang' obed jakom. Ka gidhi Migori to ng'ane gini, Ochilo gini ma ji ok dwar ni obed e boardroom. Ni timo kamano e gima gidhi timo gi ODM. Tanyisi ni UDA kata independent dhi chamo ODM ma dakika mogik ka Ruto osedok ka ji dhi dok e table to Ruto biro mana penjogi niya kombe adi ma un go. To bende kata mana kiwinjo wach ma giwacho kotenore kod riwruok koro koro ok wang'iyo koro ok wang'i kata Mbadi kaka ng'ato nikech Mbadi to wang'i ni en jatend migawo mochung' ne weche mag omenda. Riwruok e kinde ma kamagi paro manosumo ne oganda Luo diwach ang'o? Luo lalamika wan wachiedho kuom wananchi ka. E riwruok en mana leaders mineno machiemo gi. Kineno kanyo joma ne wuoyo gi gin wabunge te. Gin wabunge mamoko osedhi third term. Gidwaro riwru, gidwaro ni joluo oriwre mondo gichak gidogi. Iwinjo? Wadwaro lokruok. Wadwaro riwruok ma Juma bende nyalo yudo space en bende otim gima onyalo Ma timo. koro inwacho ni riwruok ma kamano en mar sero En, ombulu. en riwruok mar sero, Nikech sero kiwinjo kanyo ombulu. mana ka To jatend joluo, ja ka ninjo jaod bura ma Lang'ata mano Felix Oduor kawacho ni Nairobi ka kwan mana jood bura 5 e onagi idwaro mar mondo mi mede. Mano ok wach maber. En wach maber to man kata sani waywak ne Felix no. Nikech kom moweyo cha ochonde Oriadhi kawo Abdul kacha jaluo madhi dok iungi. Noningo defend komeno to nosawuonde ni odhi olar Senate. Sani wang'eyo ni wadwaro Babu. Onge kaka Babu nyalo dwaro gavana to Jalang'o bende dwaro Senate. Jalang'o ne dok defend mana kome ma Lang'ata. To we Babu wani laro ang'o? Laro gavana. Sani Babu dhi wuok Embakasi. Embakasi kuma nye To Babu winjo gima wacho ni onge ni onge ng'a ok nyal. Ema Mano e wacho gima ni nowacho. Embakasi kuma iwache ni kanya kanyo antiere an nyaka gi ot Embakasi kuma Babu rito no. Sani ka Babu wuok kanyo, jaluo madhi kawo kanyo onge. Idhi kawe gokuyu. Iwinjo? Manyiso ni gin owegi ma gidwaro riwruok ni gin ema gi reduce kombewa nikech kombewa manye gin go tayari giwe Giweyo. Giweyo. Ere kaka kombe gi wadwa nikech kok watang' election mwadhi dhiye ni to joluo dhi dong' gi kombe adi? Wadhi dong' gi Ruaraka o kar Oluoch ma bende goko ma Mathare ma jo jo Mathare ool go be dhi dala ni iwinjo to gi Kibera. Magi kombe wadhi do wadhi dong' go. To nwadwa ni ei kombe constituency 17 ma Nairobi kagi afadhali ni wabed gi abiriyo. Gi wachni mogik odonde. Yes. An gima danyis mana jodalawa ni gipar kaka wapar gi kumaye mokwongo. Aparo ni Jokaler ward manigi chandruok ma sani koro kata ndara ma giluw ka olasi kadhi Apilo gi Kanga onge. Daraja ochot. To daraja ni osalose koro didek kong'adore ang'ada. Akwani mae thuolo makende mar ka in oganda mawinja mawuok Kaler ward e Nyatike constituency dhi mondo ing'ad ombulu mondo ombuchino odhi okel lokruok 2027. To nawacho ni onagi ni ombulu no kumoro amora ma gintie ombulu ne ngufu. Wadhi wang'ad ombulu mondo wayier leaders mabeyo ok leaders misiemonwa. Erokamano ahinya. Dhani in bende ka thuolo pok ong'adwa, in bende awinjo na pachi koluwore kod twak mar John Mbadi gi oganda Luo gi wachni mogik. Eh, twak ma Mbadi.